Ne joneno marwa maneno arwako chenro ni kama en Loz TV. Loz TV show kama kawaida en chenro ma ochakno gi DJ Marumwaro, DJ Loz, The Street King. Kendo Loz TV show kelonu jowendi mopogore opogore, joyalo, jogo man gi neno. Ka warwako chenro marwa, ka in gi neno moro amora nyalo gochonwa, jogo man gi support mabende nyalo miyowa support, pod warwako nyalo oro support magu e namba man piny kanyo no. Koro kawuono to an gi wendo na molima ka moka bi wuoyo mang'eny. En mobiro wachonwa nyinge mondo ng'iswa ni en ng'a to timo ang'o, ke ji mang'eny ong'eye, ji mang'eny be kiaye. Koro ok adhi mang'eny, wawe wach kuome. Okay, owadwa arwako chenro ma kawuono. Erokamano. Yeah. Inyalo ng'iso jowinjo marwa ni, joneno marwa ni to nyingi ng'a? Kuom nyinga iluonga ni Emmanuel Dennis wuod Sayun. Mane nyinga mong'ere, but nyinga manie ID en Emmanuel Anyango. Yeah. Okay, jo neno marwa nyalo penjo ni to itimo ang'o kata ang'o mo itimo mondo idage piny ni? Ng'eni ng'ato ka ng'ato nigi gimotimo. Okay, an jatich Nyasaye e huduma mar wer. An jawer, japako gi jadendo, kendo I'm a designer, atimo fashion and design. Yeah. Nikech ok inyal tweng'o ka charan onge, but nitie gimoro miting'o minyalo timo ka. Kama kawaida ka warwako jowendwa mobiro lemowa to wachako ga gi mondo ji ong'e ni uwer ang'o. Seche moko wendi ji osewinjo to ji kia ni en. Okay, an mawero wer mawacho ni dine onge Yesu, de onge in, de onge Yesu, de onge in, masiche piny ni dikoro setieka, ngimana dikoro lal nono. Wow. Sauti no mano mane katena ku mani lo nitie kaka iluongo gi. Mano tena. Katena kuso tena. Tena. Yeah. Ungi sauti mopogore lakini saa mano ber kitiyo ne Nyasaye. Emmanuel wuod Sayun, wende ni sana mare dene onge no en wer mano trend sana, kendo ji mang'eny weno no chopo kuomgi ma jomoko no yudo lokruok, nikech en wer ma kiwinje mos to owuoyo gima timore e ngima dhano, ni ne onge in ngimana de koro lal nono. Inyalo ng'ise joneno marwa ni to fweny mane mano ubiro ni kokalo wende ni, kata ang'o mano timore ni makichango, kata ka kikalo temno to yamwa ng'eni wer en testimony, yamwa mondo koro igol testimony mari through wer. Ka kulingana gi wendno, wendno ni album na mar adek, to noyudo kasegolo album mang'eny. Though moko kane ok ong'ere sana, koro nochopo a situation mane tie weche manakale matek. Natuo, to kana tuo kapa ne poka tuo to noyudo kana wa chokruok moro Siaya kocha. Koro kana ok chokruok Siaya crusade, ka waduogo Nairobi, crusade norumo, to nwaidho gari mar Wish. To kana wabiro to nonega bede koma chien, wan gi ng'ama nwago mission no. To ng'ama chielo nyisa na apana no kanya bedo chien, nikech adhi lor Naivasha, we abed kanye, wabede koma mbele maitok driver no. Koro kan wabiro osalor Naivasha, wabiro wahao Nairobi, wadonjo Limuru, to nindo nokawa na ke nane gari wanindo. Kaka nanindo to awinjo ka gimo muoch matek. Kaka no muoch to abuoke nindo. Ka buok to awinjo ka mama nobet chien, next kama ji ywak. Ka ng'iyo to kara lori nobiro bochwado gari ni gi chien, bo joma ne koma nonego bede cha jogo notho. Ma an gi driver gi jomo bet mbele gi no watony. Koro lori manogo manotuomo gari no driver nodum chikore bo woko dhi. Koro kaka no sedhe ni to wadong kanyo, tapenjira Nyasaye, dine onge in kara ngimana dodong e ndara ma dabedo koro ni ng'ama iting'o kitere mochari. Tachon kara Nyasaye ni nitie. Koro kanyo maber no chaka biro ira, achon Nyasaye de onge in, kata tuoche manakale ka donega, de onge in ngima man wakale dalawa kucho. Samoro da lokora kata ng'ato moda donje rama mag piny, da donje kong'o, da donje gik moko dhi kare, de onge in. Koro kanyo ma message na ne biro nan de onge in. Koro kana aduogo tuo goya Nairobi kae, makora tuo kabedo piny anyalo faint kama nitiere na, to awacho na nyithindo be nose give up koda. Koro giwacho na waduoke dala, to awacho
kumochopo situation makoro idwa dwoka dala ni Nyasaye adier kanyi resa e accident cha tichaki resa e chandruok madalawa kare nyalo resa nyaka e tuoni. Koro nochopo dhi e osiptal onge tuo ipimo, onge tuo, koro aneno nyaka osiepe ringo, dhano ringo. To wacho Nyasaye kumochopeni adong' kodi, adwa ni timna. Otera nyaka kuom jalamo ne koyud shida, lakini Nyasaye notimona bu nachango. Koro kanyo ema nawuok badhi e studio ka John Okidi bare kod wer mar Deonge Yesu, kaka nawero wendno tapo kana yudo upenyo kamano. Mani wacho ni magi manotimore sama no oa e lamo. Matieni mano yudi kiseyudo warruok. Koso ne dhi adhi lemo tu kama ing'e ji nitie joma dhi adhi lemo to pok owarore. Mano do kaseyudo warruok ma bende awera jati Nyasaye. Okay, inyalo nyiso ni to maisha mari kapok iyudo warruok ne chalo nade, nikech mondo mi donje warruok in imng'e gimo ing'e ni age kaka mari sani pango makong'e ba timo gik madongo dongo, lakini ni amo ni mondo serve Nyasaye kendo idonje warruok makata accident oyudi ka ine ai warruok. Maisha mari machien kacha ang'o mondo ruoki warruok? Engimana gimomiyo nadonje warruok nadonje mor kaka ji donjo. Nitie gimomiyo nadonje kana wapon wa ok piny e odwa dalawa en dala maduong', to nwan nyithindo 8 by bad luck last born notho. Koro ka notho to nwadongo to minwa wuonwa ni Nairobi kae, to minwa ne dala ne manyo. Koro harakati mane ng'ama miyo manyo puro, seche moko wang'o maka odhi puro puothe mondo wayud gima wachamo, tuo nobiro goye. Ka tuo nochako goye noyudo ka an standard 5, to tuoni nobiro ka malaria mapong'o kore. Koro ka notime kamano to okete piny. Ka nokete piny noyudo ka nyithindo madongo, an second last born, nyithindo madongo ka ni Nairobi, to an madong' an gi nyaminwa maluwogo wadwa matin. Koro ka gino notime makoro okete piny motuo moko nyal bochopo koro kuma gino time, koro bedo wiye ruko, owuok e dala samoro oringo dala kochiem, oringo dhi ninde 20 koro okete kaka janeko. Koro gini kane time noyudo ka ne standard 5, gino dhedha kode kamano. Kachopo e class 6 koro ne gima kibiro kaka koro wi kuot, samoro ineno mama kachalo kamano. Wan skul wasomo, jomoko nyithindo nyieri, seche go mineno ma skul oleng, class oleng cha tineno ka obiro e skul tuomo pi, to seche ma ji oleng cha ineno kogo pi matek kamae. Koro time mane nogo pi matek kamano jomoko ng'iyo to nyiero. Koro gini ne duonjona malit, apenjora ni ang' momiyo matimore kama. Seche go wuonwa monyuolowa bende oringowa, wakia an babawa aneno ka setimo tiyo class 8. Koro situation ne lit na sana. Koro nagombo heri basi mondo kama ino chalo kama ber mondo adera tho ae piny. Koro seche go to yudo ka nyaminwa maluwo ne dhi timo class 8, ojegi na 12 by bad luck oyudo ich. Koro nomako ich to ijni kana dhi nyuol ne ng'ene ni nyathi mama bende tuo lokre janeko, udong' ji 2. Koro an mana manyo, seche moko adhi manyo alot auso mondo mi ayud kaka wanyalo chiemo. To nyaminwa ni omako ich, odhi nyuol, ng'ama konywa onge, en e osiptal kanyo, law onge, chiemo onge. Koro no owanyuol e mission, nitie nyaminwa mama nokonywa bowuok. Kosewuok wan e dala kae, an gi en oda matin cha koro osekaw go nyaminwa maduong'. Koro kaka nwadak dalano, adhi manyo chiemo takelo mondo wacham. Koro chiemo moro kawuok adhi manyo to nawuothoga, nikech ne ok anyal bedo e chiro ka uso alot nikech dhano joyeso ka jo city council ne nyalo maya, ongo pesa mang'ado. Koro nawuotho e dhot ka dhot, anyalo go odi auso alot, inyadware. Jomoko ne riemba, moko ne nyiewo. Koro ka nadonjo e plot moro kama to mama moro onena, kosenena kanawuok oko kama to chako go koko nakwelo, ogo koko kogo yore dhano nobiro, jomoko nogoya gi kidi, moko nonyona nahinyora. Koro ka aduogo dala, aduogo alot go nikech ne ok anyal endelea gi uso. Koro kaduogo nyaminwa chenge nosenyuol, en makoro ong'iyo kaka orito nakel mondo wacham. Koro anena ka donjo ka tuo, bende kora rama wiya bende bara ta bleed, to anyise onena to chako ywak, to nyathi bende ywak kuome. Tanyise ni kech mamwa ne tuo, tanyise ni kech madhe tuo gimitim dhi kadano idagi adong dala. To obeno ng'isa nadhi dhi nadang'ise ni wuotha ting'a nyathi toke tidhiyo. Koro kanodhi adong kanyo, agombo mondo mi adera, awacho ni atim ang'o, natwe thol e ot. Kanasetwe thol nochoto kadera okatho. Tawacho ni pok oromo, adwa dhi e ndara, wachiegni gi ndara kama. Koro kanachung' e ndara kama to trailer ne biro kadhi Busia. Koro
harakati momo unda awitra ndara kama kadhe witora ndara kama matek to kabuok antie kama ntiere no achung kama ntiere tapenjira ko sigaro segweya tho koro nyana mulora kama tedo ka and ringruok taduoge dala awachon Nyasaye ang momiyo pod iweya. Koro mama moro ne nitie ene nyiek madhi naga dala kanyo nong'isa nopimo naga mama dala wano to ng'isa ni gima nyalo reso dala ni en Nyasaye. Tang'isa Nyasaye adhi manye nada kekta warruok pod atin ang' madoywak ne Nyasaye. Yudo ka lemo Catholic to okawa, kosekawa to adhi kode kanisa. Koro kanane kanisa nabet e kanisa kanyo tiyalo dho chunya to nalit gima nagombo ni Nyasaye kitimo nae ng'uono mondo minwa ni obed mangima. Ere ka dhi dong' kich to babwa mwageno chande bende onge. Koro harakati ne mana pok ayudo warruok tachako lamo Nyasaye. Koro nalamo ga Nyasaye pile pile kamano Nyasaye timonwa ng'uono rese dalawa ni pare ngimawa tapoka Nyasaye noreso mama wa bochango boduogo dala bukoro wiye chako duogo maber nyalo timo gike Makata sana ngima. Sanya ngima. Amen. Okay. Manuel Woodsign. Maisha mari tok warruok. Osebedo nade? Nikech waneno ka ji mang'eny warore to kiny kendo gichak giwuok e warruok ka giparo ni gibiro warruok ka giparo ni kwe ber nitie to giduogo kendo thagruok ng'eny ku ma gichak giwuok e warruok ma gidog e mag piny. Maisha mari osebedo nade? E warruok kanya wacho no yot otek nikech seche mi amua warruok cha ichalo ng'ama declare war gi jasigu nikech seche go ma jasigu madala ukande jochiende ka gi amua to gocho no ka wan man watemo kama igere kaka eno amwana dwa ware mondo gore kod piny ruoth cha koro ng'en gichung' seche go to ginyalo kelo ni lwenje mang'eny nikech anach kana sayudo warruok nakale challenges mang'eny seche go kane high school yudo kata pesa onge jowadu somo yudo kata ka in fee mari no piny to jomoko no malo in iriembi ineno to wari koro ng'en dhano penjo ne regi momiyo no ware en pastor mar CU to gi kaina gitimore but nalama Nyasaye lweny nitie seche go emiyudo kata inyalo koso kata osiepe manana go kande koro yudo ka jitenga anyuola ka koro giringo ineno koro seche ma iyudo warruok ok oyot en mana itimo kinda gi lamo nikech iwacho ni seche go ikedo go piny lwenje piny ruodh mudho josigu makoro kande moko manotho moko ng'i Nyasaye ka gi amalo gitemo kedo kodi mane kosomo kama be ramo mondo kikisomo lakini lama Nyasaye ok oyot. Okay. Waneno ka ji mang'eny ko donjo wach Nyasaye ko warore matin ni to sayaw kanisa. Imbe in gi kanisa mari miyaw koso ine ina nyarombo e kanisa kamoro? Ana luongo mar yaw kanisa pok aneno ka Nyasaye miya ng'ama ng'uona no. Ana tiyo tich Nyasaye to under Bishop Robert to ng'uono no pod aonge go mar yaw kanisa. Ana tiyo tich Nyasaye sana ayalo injili to awer mane mich Nyasaye miya. Okay, iwacho ni tweng'o bende twang'o sude kendo most of jowere nawinjo stochi kama ni most of jowere ne metwang'o ne gi sude kendo iluongo ni African wear awinjo ni mani bere sana. Okay, imanage tiji nade gi wer? Tija amanage niya an gi mpangilio seche ma mission kata an kama onego ahudumie tad apango week kama koro informa before nikech ok inyago na sim sani ni dwara to seche gan gi tich matiyo koro an gi mpangilio miya kampango kama tangi kaka timo nitie nyaka jomoko man go matiyo na mandiko ya. Okay, to wer ni ben tich koso mana tweng'o cha kende tich nikech waneno ka jower mang'eny oketo nyaka wer kaka tich maonge gimotime ni wer ne motimo emochiemo godo koro kori in gi tich ariyo koso ni mana gi tich achiel matweng'o? Wer ndio jitime kaka tich en tich nikech iro seche makoro itimo music ni nimbo koro ing'eri sana makoro en in high demand bochu ni lor tich moro lakini anok anyal loro tija ni tija ni kata kopona adhi wer makoro achana bedo busy full time amanyo ng'ato mako na nikech wer ni nitie seche modoka piny yeah. To ka ng'ato luonge ni nitie ilipesha nade? Ng'ato ko luonga chakruok wawinjore awinja kagone nengo kama lakini lowore to ka ng'ato onge pesa Mrs. Manuel Woodsign bi ipak no Nyasaye lowore gi winjruok kode nade ok wa tij Nyasaye koro ineno kiluonga to lowore samoro ok ding'isa ni idwara Eldoret sani nikinya bia udumo kono te ing'a dak Nairobi koro kanyitie tiyo rieko wa to ka oro ni mana fea kiro na fea ema ng'isi ni lowore samoro inyalo oro na fea tamakore ok abi kore duoko fea
anya duoko. Isekendo? An gi dhako. Nyambo jawer? Obo jawer. To yalo kuso in ime yalo? Ago Nyasaye erokamano nikech jaoda en jayalo to jawer. Waneno jowende mang'eny sana kosechako wer stage sana stage style mari isechopeno, class misechopeno. Oyudo ka koro family margo gishughulika mana gi wanadada, ka ing'eni wer ka nitie wanadada mabende ineno kijati Nyasaye tiluongori ok kata tich Nyasaye kende, kata king'ama e life mar dhano kisebedo ng'ama nigi family, ket family ni mbele. Iwinjo gik moko gi lowe. Koro ing'eni kin luwore be gi ng'ato jawerno sama ng'ama wang'e ng'eny manyo donjo wer kae to koware warruok chonge kuome. En adonjo wer ni ji wer an gi dwol, anyalo wer an gi pesa, anyalo timo kama wer orwako ne pesa owilo gima Nyasaye nyomiyo. Koro donjo chode. Iwinjo. To kin ng'ama adier donjo gi tich Nyasaye to dwaro rito ode, ok inyal donjo gi kaina. To wer ka waneno ka kama jowendo riwe mang'eny gorruok ng'eny sana. Ng'ane wer mo omi nafas sana, anu tuona, uno eru wano koerwa, nitie big fish. Akeni situation ni mbese kale. Asekale situation aina no. Jower mang'eny sana maluo land kae. Adwani giwinja. Jower nego pride. Gin go sunga mang'eny, giketo sunga ni koro nikech en nyowero nyawer achiel moro bu hit kabisa, iwinjo. Koro onene ng'at moro man malo makoro pap en mare, kata koluonge chokruok samo luongo kode. Nitie moko mosetimo na madhara, luongo kode mone posta, en modwa omire, yani odhialre ma en no. Samoro nyaka ta ng'ado wendi. Ineno gima anang'eyo, kidonjo ti Nyasaye ti Nyasaye, ti Nyasaye. Nikech piny ngima madake piny ka en ngima machiek kabisa, okobor. Titi Nyasaye makata chieng' moro kiaye piny ka, an gima dwaga ni chiemo Nyasaye kokawo ngimana mawuok e piny ka. Odong ne joma dong chien gi kawo example kuoma, to kata koma dhiecha anyalo nyiso Nyasaye ruoth pare kaka Nyasaye tiyoni, kata pod ane atho kata winde na pod gwedho je piny. Ineno. To wan jower wadwaro an ng'ade anyalo, an gi dwol nikech koro nyiwinja sana, koro kidonjo kacha gilaro nyaka microphone an gi dwol anyalo wer, iwinjo, to dwol no ji tho weyo. Wan gi jowende manyower mang'eny to kawuono gionge, ugini rumo, ineno. To gima duong' en wach Nyasaye, kimako Nyasaye miwacho ni dotini Nyasaye, ibo donga nyaka chieng'. Okay, ipani kuchopo stage kachacha. Tiyudo ni maybe pesa mo miye ng'eny moingo gi momiyi. Be unyalo bedo gi chuny achiel nikech ma to tij Nyasaye, tij Nyasaye nyalo kata tiyo nono. Ati pesa. Luwore an by the way wanyisi kadonje pap natiyo ne Nyasaye. Gimo kelane matimo. Ok ang'e kata ni pesa chada. Gima timo cha ing'e samoro nyalo wer kanyo to wenda ni dhi gwedho ng'ato to ng'ato nyalo kucho to gwedha. Samoro kaka minister ni samo gwedho pastor moro amo gwedhi. Kinyi wacho ni kijana cha to nyana ne kan ichakoro kucha to bolore wachaka luonga ti, lakini koro kabira nyisora ting'esa aketho weche. Itinda loro mane ni Tonzi Radio kendo ni host jowende sana nitimo nigi promotion. Kendo bang'a dago ayudo ka kendo ovlet poka chaka nini kono. Tiche mane yudo maduong' moingo macha kuso yudo kama kata an badhe nasebiro kanyo mayudi. Tonzi Radio natiyo kuno but na duoga mako break kulingana gi nan gi weche chenro mag arus mag keny. Koro kana napango nabedo ng'ama dich, alafu program nango ne chako sabiro nyaka sudhiam. Koro nayudo ka program chande limit, lakini ok naweyo pod an gima timo abodok. Okay, kwa uwe wachwengo ni matin kwa wewe wachwer suto nikech nitie joneno marwa manyalo dwaro mondo twang'ne gi sut. Suti twang'o nade mar African wear kachambe anyalo limi. Nengo anyaonje nengo na luwore gi winjruok, alafu go material bende. Nitie jomoko, nitie ng'at ma pesa tin en ja class ma piny to nitie ng'at ma bende malo. By that twang'o ne jowera te, nitie nyaka map coming matweng' ne nyaka ma nini kaka Rose Mwando, nitie wende video lepe matwang'o ne kotimo video go Betty Bayo. Badhe kanya bire. To nitie nani atwang'o ne kaka Christine Otieno, to nitie jower matwang'o ne nyaka map coming ma ok piny gi bende ng'eny gatwing'o ne. But lingana gi be atwang'o ne nyaka mine chuo te. Minimum price. Okanya wacho lingana gi material. Nitie low quality, nitie medium, to nitie high. Koro ka ng'ato biro iri to koko ugo nengo.
Moko inyalo nyiso gi namba ni by the way kapok wadhi mbele matin. Namba ng'ama dwaro to manya manyo Facebook Emmanuel Wod Sayun adhi yuda kanyo. Nigi namba. Kenga ma ok gi Facebook. Nigi tulu. Ai namba na ok adwa chiwo. Gige momiyo. Dongi fundi. An fundi. Inano kidhi e Facebook kanyo idhi do ng'enga mobiro e YouTube manya ni. Ng'amo ne dhi watcha makata winja sana ni. Donge kodhi e YouTube kodhi en gi sim madonja ke Facebook omanya Emmanuel Wod Sayun inbox kanyo wabo wuoyo ama odhi e page mara J Zion Fashion oboyo dada tije na kanyo to wuok koda kanyo wabo winjore. Koro namba tidagi. Namba ka chiwo. Okay, but then nawinjo nitie collab moro mudwa timo gi Rose Mwandu. Collab ni wuok karang'o? Collab ni obiro ng'en gi maber kaw time ok en gima biro ng'wech. Yeah. Koro omiya support kose chule. Kulingana gi rights okoyiena mondo awach na chule ama imiya support. Yeah, but what tich Nyasaye. Tich Nyasaye kama jachien nitie. Wakoro wawachni. Ineno gi momiya nyisi kamano. Sani itimo koda collab donge. To ama timo kodi collab samoro itimo na nono kosiepna to nitie samoro ng'ato ilepesha donge. Koro ng'e seche machon Fred nyotimo na DJ Loz nyotimo na collab nono. Iwinjo? To ng'acho dhi kon ang' momiyo anto nyotisha pesa. Koro en kamano. Okay, iparo ni support mane minyalo dwaro mondo joneno marwa nyalo mi kupo ni ng'ato nigi support moro amora nikech maybe nyalo dwaro support nitie kizungu koni don't know who is watching ikianga ma neno gini. Ng'ama do support sana inyalo support through YouTube, inyalo subscribe, ibiye Facebook wawuo, inyalo share songs maker kanyo wabo wuoyo. Facebook na kidhi namba na be nyalo yudo kanyo kata YouTube na paro nitie namba. Koro support kidwa support ministry na bi kanyo wawuo mang'eny. Ai ma kato kinyalo wacho ne gima tin gimidwa nyal gimi kaka wanya wuoyo mang'eny. Koro samoro idwa support kata ministry na mondo dhi mbele kata milion 500. Milion 500 koro bi kanyo wawuo kamano. Okay, Wod Sayun. Industry mar music gospel. Jawer mare me ineno ka goni wer ma kata in kiwinjo ti wacho na dieri awinjo ka ng'ani therapy machiegni apart from Magi. Ng'eny wende go gwedha te jower matema wer gospel wende gi gwedha. But jawer mane mineno ka jawer magwedha sana mach ne wende ne ahero winjo. Ahero winjo Angela Chibalonza. Ta ahero winjo Amani Mwasote. Yeah, gi wende gi gwedha sana winjo ka winjo wende ko tanjo ka giketa machiegni gi Nyasaye. Maluo Nyanza ka iniongi. Luo Nyanza bende Luo Nyanza gwedha. Okay, Wod Sayun, sani ka ng'ato biro iri, for example, upcoming artist, obiro iri mondo imak bade. Binyalo yie mako bade. Te imako bade gi pesa kusinyala maka bade. No. Oluwore ne na upcoming artist manade nitie ng'ato mominya bedo upcoming ten ng'ama nigi pesa odwani elekeza etu e yor studio. Iwinjo? To nitie upcoming en upcoming kanyo ongogo kata pesa bende ongego. Wer bende ongogo. To gombo wer. Koro ineno gima timore. Kibiro anyalo konyi, anyalo elekeza kama 1 2 3 anyalo ng'isi kata inyalo biro na kionge wer kata giwendi nota winje kata kidwaro collab to awinjo wendi no command tang'isi ni watim kama kanyalo time. To collab ka for example ng'ato dwaro collab. Ng'ato madwaro collab nyaka wawuo. Okay. Inyalo lipisa nade? Wachacha price mari. Collab price ka ingana no kilenga sana. Collab lore by the way anyalo winjo wendi no to wendi no samoro nitie ng'ato moro adiera ma bende gimo minyago ne nengo ng'ani wendi ni en gima kodhe madhi chuni ni nyaki ni mindik wer itim 1 2 3 kore momiyo nyaki ng'ise na anta ditimo ni kama ego nikech akaw time na timna kama gimi bende ineno ng'ata ina ne nyalo ilepisha to nitie ng'ato moro adiera ma wer mokelo ni gwedhi yani na wer mo makiwinjo tinjo kaka wer mamuli achana ang'anto ng'ana nyalo chulo ne kata studio patim nono yeah. Okay, pogruok mane Luo Music gi kabila mamoko gi enang'o? Kichwa ineno ka Luo Music jo wawer sana lakini development korka music utaneno ka ungi. To joka neno ka atwara gi yudo ka ng'ato golo wer kawuono to kiny osegero gorofa oseng'iewo plot to kendo
en serious pogruok man ka en ang'o winjruok ema onge koso number 1 e luo lando ha ok wahero gir ng'ato iro kata ni jawer map coming adiero golo wer ma adieri ng'eni wer ni to mulo ng'ato ten wer manyalo dhi tiro ne celeb maduong' ma jawer mong'ere nyaka jo media kalo ka wer ni nyathini o promote kata share oko share iwinjo odino kama ten wer makishare to nyalo gole oko to ng'ere gi media okawino body kandalo moko nitie jawer moro kaka chako wer nang'ise ni yawa aluonge ni minwa kikonya kata 1 2 3 ok aluong nyinge ang'ise ni minwa kitimna 1 2 3 kama mama no dagi bo simu nyaka simu koro ineno jawer no giongo chuny no joluo onge chuny no but kabila machielo cheto ni go chuny gi support gi jowadegi alafu jaluo kodwa garamika ineno tawa kikuyu wakamba jogo garamika ido ng'ato timo video mar 100,000 to rwako ne pesa to jaluo ido ne timo video mar 5,000 to video ni podono rwako ni pesa ya 3,000 rwakruok be rwakri maber bia tuwang' ni law ngima kichung kata kamoro to mi nying Nyasaye duong'. Ite ndalo moro mananeno ki promote jowende sana apart from radio crusades onge jowende gi mapok iwuotho godo aneno ka ni i promote gi sana ni promote gi yor chudo koso ne tich Nyasaye miwa mane idwani mondo i changes gimoro e music industry maluo nadwaro ni ing'en tie jower moko mar by the way mtu akona kipawa cha uimbaji to onge platform iwinjo tie jower maro moko mang'eny adier jawer ni gwer maber kata crusade pok nochungi mondo wer wende ni ng'eny gi amako machomo kata luongo nying ging'eyo giwegi tinya kama setere studio ng'ato gwer maber to studio mo record charach ang'ise ni many gimo matin kama abenda many matin kama wamed wadhi e studio to golo wer ng'eny gi tikonyo kinyne to lokore kende ni miwinjo kiwuoyi nyinge marach koro jaluo konyo tek lakini dong podi nyalo makonyo akonyo takonyo koro message mane ma in go kuom jogo mawinji fans mage message man go en ni waher Nyasaye to gima duong' watitich Nyasaye nikech mane gima duong' ma Nyasaye nokelo e piny ka ineno mwandu gi wabo dwaro gi adier wabo wer mondo wayud pesa to after all to girumo ing'eno wanjo wer mang'eny te jower madonjo wer onyochako wer maber ga adier ma wende ne gwedho ji to kinyne yudo kodonjo e sarakasi mang'eny ma gik motimo glorify Nyasaye iwinjo to kinyne ike gima duong' mwatimo lamuru Nyasaye to kitiyo ne Nyasaye titi Nyasaye makata chiemo moro kwa ae piny ka ing'en gima nang'eyo ni ngima ma e piny ni tan ngima ma rumo to wabodhi e polo mwabodak nyaka chieng' koro tim gimoro ma chiemo moro kiwuok kato ni kichung'e nyim kom duong' kom bura kiyali tiwacho ni Nyasaye adier par kaka nyati tichni okay mana kachopo gi kanyo akadhi mang'eny agoni mana erokamano kuom chopo chenro marwa ni kendo next time kendo kwachak waluongi aneno ka in gi chuny mar biro ji mang'eny agocho ne geto ng'ato ng'isi mane ochula abiro biro kiny nabi kiny nayudo gimoro abiro wacho ni gini ng'eny sana Luo Nyanza kendo okwa joluo Nyanza okong'e gimiluongo ni moni media mano TV mane mano Ramogi ni mano online media nitie gima timo kang' nagochni mani ng'eno selengi koro bata iro ka in at least nitie percentage manyalo mi bed gi chunyno gimomiyo ahero media en kata ka ok ichula machuli to nitie ng'at moro samoro kale ngima matek acha iwinjo to adwa nong'e ni Nyasaye thuru neno magolo ni nyalo miyo ong'e ni Nyasaye nitie ka Nyasaye nyogola adier kacha ka Nyasaye nyoresa gima kama nyalo rese buting'e malo mamiyo kaluor bed matin mana mar sima bobiro by then ke chasen ke badhe ke neja neno maneno ke widwa ng'e ni Wuod Sayun ohero media search to Emmanuel Wuod Sayun onge media badhe onge media mapok ichopo naneni tuko aneni Kiakure Ibru TV K24 Nisi TV ai mapenyo ni kwani ine telecommunication manager ng'wono Nyasaye ng'e Nyasaye kosetimo ni ng'wono tedhi lakini gima ng'en ni sa Nyasaye kochopo to wabo chopo nyaka kucha gima gombo maduong' ministry matimo oko chope Kenya kendo chopo nyaka Tanzania emo mi adwana kata Nyasaye kotimo na ng'wono tim kolabo nyaka kabila machielo nyaka pinje maoko nikech nitie function maloso mbele kaloso concert moro usinyamazi Mungu concert kadon concert ni adwan nitie kadon Nyasaye ting ministry na malo okay but I hope ni okyaw kanisa kanisa to kayaw kanisa weche ng'eny chiko jipiny okayaw okay
wagoni mana erokamano nyaka chop chieng' machielo. Nyasaye otel nai, orit nai gi jogi tete. Erokamano osiepa. Erokamano in be, Nyasaye ogwedhi. Waore mos ne joma winjo na mafans duto mosebedo ka support Sayun. Nyasaye mondo ogwedhu, Nyasaye ogwedho mang'eny. Nitie wer magolo manyien mabiro, magolo gi jaoda, obende ni jawer. Kidwaro imanye koni baraza, ibo yude e YouTube kanyo. Koro support musemi joma subscribe YouTube na Nyasaye mondo ogwedho malo. Nitie wer manyien mabiro ma aparo no bonene. Kodhi mana gi wer. Chekwa. Wawer wenda mar Kiswahili, mawero Usinyamaze. Usinyamaze Mungu, sema neno. Usinyamaze Baba, sema neno. Usinyamaze Mungu, sema neno. Usinyamaze Baba, sema neno. Ni neno lako moja tu ndio nangoja. Ni neno lako moja tu nami nipone. Amen. Nigo le jawabu. Na gobe Jawabu Studio. Jawabu Studio Rose Mwanda. Kanyo kama Rose Goche. Amen. Amen. Sayo chupi mabor. Amen. Agoni erokamano wadwa. Nyasaye orit na hii.